Mecho winjo ka gima genderni olosi rapar mibiro paro godo telo mag loch gwenge. Ponono ka katiba ni chako loke igni mabiro ka loch gwenge ni ogol oko. Ang'o ma bodong' ka mabiro paro mabawacho ni kinde moko ma igni 20 mokadho ne wan gi loch gwenge ma notimonwa e county ahinya e county ma Migori kama iwuoke sani. Gima nyalo advocate for Cleophas en ni wabunge wa gi senators wa omanyo mimedo go pesa mabiro e county. Gimo miya wacho kamano, achieve example, Migori County was a maintain around 210 kilometers of roads. To kakoth obiro to luoko gi, onge pesa manyalo loso lam, kilo pesa matin. Kuro mostly waloso mana weather roads, iwinjo. Kuro kakoth obiro to chako luoko gi. Kuro it goes to waste. While yore go to kidhi e ground tineno ni kane yo onge olosi, kane kachal kama bedo kama. Kuro pesa mar loch gwenge, I always say nineno ka otim kata budget ma national to nitie pesa ma obedo allocated to national health, madhi afya house, while mostly health to kuro ni county. Iwinjo nitie nyaka maji house Nairobi ka pesa go nitie nyaka Kiakera kura genika pesa kane mia county. Angene claims to nitie kaka ngato wacho ni county hotel cha, but there are checks and balances, iwinjo, manyalo konyo mondo pesa no kik kethi. Manyo rida yore go mag kuo to nie county edier. Migori kende maonge kuo, but kuo to nie counties mamano Miriam kuo to ni Migori okwali sewinjo ko landwa nyaka ne regime mar Dr. Yako donji niketo guda yeni corruption nikechingeni hindi timo tich to buche mag mibadhi to nitie mamano nyaka bedo kata permit mag kanjo watimo sigana gi kapile oguda permit mingado diriyo osuru mijuogo ji diriyo e chiro gigi nitie koro wacho mago to nyalo bedo jok makwalo gi piny mago pod kuo onge kuo onge kuo ma piny gi kuo ma malo mano nyaka corruption but awacho the character of Dr. Yako very nigi integrity 102%. Mano nyaka wayiere ni onge kuo ma piny gi kuo ma malo. Kuo en kuo to ka intiere nyaka tieke nikech piny ka ema jogi graduate to koro dhi kwalo ma malo mantie ka. To machielo miwacho weche mag omenda ka gimedo gi wach mari mogik ni mar thuolo ano karumo ngaro dhi medo point mari gi wach mogik. Ondike kata e muma maler ni ka intiere ka ng'ato nyalo trust gi matin ni titiyo kode makare en gimoro ma ng'ato nyalo puoyo ahinya. To kama intiere kae kata matin ma omini onge ng'ama ni kode igeno makare matin momini ikwale omenda mathoth cha japiny dhi penjre ni idwa no omedi ge mondo okwale mathoth ka kodi pontie county. Emomiyo nawacho ni kopo ni ng'ato orni mondo dhi ong'ad ticket e chiro to nowinjo ticket obed Sh50 to kono ng'ato ni koro kami ticket mia Sh20 kasto kora lora okang' na penji kendo mago nitiere and it is wrong and they must be addressed. Gima nawacho ni the character of my governor to sabas ndalo nete mosebedo kata MP kata minister kata senator kata kiango poko bedo gi dot mora mar corruption and modonge to address. Nadwala lero wach moro ne Philip ne pina go down ni poko yiero CCs wan gi CCs in the office. Mana Christopher Usana mheshimiwa manyo owuok e water to the Ovai obedo speaker. But all in all atiek gi wacho ni tarik 5 gi tarik 6 sigandi nyina manotimore Homabay biro timore Migori biro Migori na big way and kanyo is a chance to showcase gima ne wasetimo kaka Migori and going forward gik moko dhi timore madongo kendo ibiro nena awacho ni gima nuoyo ni chakiluongwa kaka wan kani in 2025 December kasto wachak watim ratings ibiro neno PR migo kai kipindi masare ne kidok Migori goego tangno gik matimore Migori kiduogo wabo bedo kod kalatas kota uga chelo kama na nguda Walter nguda kayesko bedo kod bende sani wach mogik mari Seth Cleophas public finance